state funeral kaka no bagi. Ngero gomono Sharon. To we adwok wachin matin. Kane migosi Jaramogi Oginga Odinga no tho. No chalo gimoyanywa. Wan waonge, wan duto ma wan ga kiani kanitie ga manitie, lakini no yanywa mano pod wan. Nikech Jaramogi Oginga Odinga ne en jatelo mano sebedo nyaka vice president. Jalup jatend piny. Mane en ng'ama nonego beni miyo state funeral. Nonego ike kaka jatelo, kaka no ik Raila. Lakini mano ok notimore. Joma ne nitie notemo, lakini chuki mane nitie, gi president makinde no, Moi, nomiyo Jaramogi noik ka dhana. Ena ni koro ji em nobede mang'eny nikech hera mane ji nigo kuome. Omiyo apani mano ne gima lit ahinya. To amor ni chal ka gima pi wang' mar iko mano chiwne Jaramogi no yue. Ka koro wuode ma jatendwa Raila Amolo Odinga koro nomi state funeral. Oik ka president. Aparo ni mano en deserved, yani en gima noromo kode. Nikech Raila, king'iyo maber, Raila nobedo sirikal mar nusu mkate 2008-2013 mane Raila ne prime minister to Kibaki ne president. To Raila nomi thuolo mar kao cabinet secretaries kata ministers 20 to Kibaki bende 20, matiene sirikal ne en nus. In short, ok wanyal bedo gi president 2, lakini king'iyo maber ne wan gi president 2. Nikech there was power sharing 50-50. Koro mateni Raila no sechope kiwango mar mondo mi oike ka president. To kendo king'iyo kaka owadwa Hilary Obondo wacho, gigi ok biya kamano. Gibiya ni in koro nigo siasa. Ni iwuotho ka itimo ang'o, iyanyo ji kia itimo ang'o. Gigi biro ka in ng'ama osebedo jatelo, ma patient, ma chiwo the right direction, ma ok tho wuoya nikech koro chopo ji wuoyo. To kendo jatelo mosegore mar mondo mi okel ji kanachiel. Onge higni ma joluo osebede gimoro achiel kata owacho gimoro achiel kaka higni ma Raila osebedo at the helm. To onge kinde ma Kenya osebede kanachiel maloyo kinde mane Raila koni ochopo kama koro nyaka waket self interest wa kando to wang'i interest mar jopiny. Omiyo manga mosegore ne gimoro owacho kisungu mokanye maber ni higher calling. Ng'eny jo siasa go siasa nikech odonje siasa koro odwa no yiere. To kipenje ni what is your ideology, in ichung' nang'o, kata ang'o migene sana, en lokruok mane ma in go e chunyi minyalo tim ne jopiny. To gionge go. Iwinjo ga mani an adwa bedo gine, an adwa bedo jatelo. To bedo jatelo. Lakini kipenje maber, what is your ideology? Raila is, and I can confidently say ni Raila is the only top politician e Kenya ka mane nigi ideology. Raila ne en a social democrat. Raila ne en ng'ama koni demokrasi kata demokrasi gi dholuo nang'o Sharon ya. Ratiro. En gima nyaka wa hold high, en gima nyaka wa mark kama. Nikech the moment mwadok kuma jopiny ok nyal loso kaka igni mok manokadho mane jopiny ok nyal losa. To bro bedo marach. That was an ideology. Gima no wacho ni gine kedo ne ratich joma mon. Mine wa nitie kama ne mine ok ninya wuoyo kama chuo wuoye. Kendo ni penyi to iwuoyo kaka ng'ama nade. No piny ji no kao mine kaka half human, kaka ok dhano moromo. Lakini en achiel kuom joma no believe ni joma mine bende gin dhano kendo giromre mana gi joma chuo. En ni pogruok en ni ng'ato ng'ama miyo, ng'ato ng'ama dichuo. Lakini koketwa kana achiel wanyalo timo gik moko kana achiel. Omiyo en ng'ama no believe in something. Emomiyo chiwo mane mochiwne mar ike ka president noromo kode kabisa. To
okada wacho ni erokamano ne President Ruto. Kia gimomiyo ji wacho erokamano ne President Ruto. Gik moko Raila no deserve iko kaka no ike. Ok en gimwa kwayo. Dong samoro ji goero kamano nikech kadina president onge to koro samoro wacho ni dipo ni samoro en madino kochwalo okenge makamago. Ngene bende dwaro gudu wile bende. And mane problem ma wan go e Kenya ka. We have working systems. Wang'eyo maber ni ng'amo se chope kiwango mar Raila no chopo nego be ni imiyo send off kaka mano miye. Ere gimomiyo wadachak wadhi ni wadwa bembeleza ng'ato mar mondo miyo chiw state funeral ne ng'amoro mondo miyo omi state funeral. Mane shida Sharon. Ng'eny ne winjo ni ng'ato go erokamano ni empini otimonwa maber yawa. Okelo nwa gine offense nwa school kata okelo nwa ndara. Mano dong tije. Udeserve bedo gi ndara. Makoro bende ne ntije jatend piny mar mondo tim kamano. Ne ntije. We cannot come here ni wachako wacho ni erokamano President Ruto kuom timonwa kama ok otimonwa. Erokamano. Otimo gimonego be notimo. Akane Evans ni ne yo machal nade tikine mabende koro kara jopiny medo